Nyakoromo ya Juang geno ni bedo godiochieng' makare. Juma ni wuotho kele county madalawa awacho ni Kisumu County. Kawuono antie Seme Central. Odiochieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Peter Ochieng'. En owuon en gi lony korka pith mar bel. Ginang'o ma in iwuon kaka janeno ing'eyo ewi bel. Tuoche mage ma bende samoro yudore ei kit pith aina ni. Omiyo kamoro amora ma intie yiena mondo akaw kinde mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori Nyakabla machiegni. Adwa ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi gweng' ma wantie gi gima kawuono wadwa wuoye. An kar nyinga giluonga ni Peter Ochieng' Chimba. Awuok South Central Seme, location Othany East. Koro kae ne matime tij pur no ero. Erokamano. En ang'o mano mi donje pur aina ni? Gima mi adonje pur ni eni, nahinya ga bet ga kaneni ga TV. Koro mane mana miyaga mijing'o mar donje pur no ero. Erokamano. Uwinjo? Erokamano. Tadwa ng'eyo ni isebedo kipuro bel kuom kinde marom nade? Asebedo kapure kuom gima be higni 5 koro. Higni 5. Higni 5 kanichako inyalo wacho ni safari osebedo nade ndalo mani chake higni 5 mokalo gi sani. Nitie gik ma inyalo wacho ni nitie sani ng'eyo ndalo cha nikia. Ne samoro ng'at madwa chako. Mana jako pur no ero. Ne wapuro gi to waduogo wabet kodgi ei ot kapok wayudo chiro. Koro nyaka ne wayud chiro ni eni. Koro aneno ka sani tich bedo na mayot. To koro kiwacho ni sani iseyudo chiro, manyiso ni chiro chalo nade? Chiro ber nikech sami pure no ero to joge kusegone gi simu to gin gibiro to gikawe akawa in ok ni dhi dwaro gi. Sime migoyo to gibiro to gikawe. Bel kawo kinde marom nade puodho kapok okaye? Bel nitiere moko makawo dweche 3 to lakini mae ni mar dweche 4. Manyiso ni e higa inyalo keyo didi? Inyalo pure diriyo. Inyalo pure e chiri tipure opon bende. To mago duto te odhi time maber. Kodhi mokwongo kanichako in iwuon igolo kure? Kodhi ni kana achako kode nitiere bana moro nomiya godo kanowuok ka Ikraf. Emano wuoke. Koro kaka nachako kode no ne ok adwa ni mondo olal e lweta. Koro ema asebet ga kode katime kamano nyaka koro sani. Bel timo maber e kor lwasi machalo nade? Ber otimo kama ok odwar pi mang'eny to bro dwaro pi manie diere. Koro mamiyo neno nikech mayo kinaka koth nyeo kit kodhi ka gima odwa lal. To emo duogo timo maber manyaka koro ofaulu. Ere kaka iikolo sami dwa chako wachni kit pur aina ni? Ok seche magina ni eni en apuro to kasepuro taduoga komo. Koro kasekomo to en mana aluwe gi doyo mapiyo mondo kik buya ywaye. Nafas iketo marom nade e puodho ka? Nafas naketo 75 gi 25 e kind bel ka bel naketo 25. Then 75 by 25. Mana space manaketo. Lo bel timo maber e lo machal nade? Kit lo mane maber gi bel? Kit lo to timo maber e lope gi ekite nikech kata pidhe anywang' kata pidhe lwala kata anywang' gine ge to pod otime maber. Nikech kaka mae no kinaga en gi ge iye kae ni. Mago duto otime maber. Bel ni kidienje adi to kari kae mane ma ineno ka dhi kodi maber? Bel to nitiere kidienje mang'eny to lakini mane chunya orwako ne en mae ni. Aneno ka chunya orwake. Nikech nyaka nachak tiye ok adwa ni mondo kothe no olal na gane. Gin arita mage ma in iwuon kaka japur isebedo kitimo mondo kodichiengi mar keyo chopo tiyudo ka bende puothi ler, cham ma bende ikayo be ni kare? Arita matimo en doyo ema nyaka idom mobed maler
Koro seche misedoyo no seche miwuotho e puodho to kiyud ka buya ng'eny e puodho ahinya. Manyiso ni inspection aina no itimo odiochieng' kodiochieng' koso? Ok abi ga godiochieng' kodiochieng' ahinya. Nitie seche moko malewo gani. Anyalo tiyo kata ndalo 2-3 tabiro acheko puodha. Nikech neno kata bethene gieki nyatemo beto gani. Koro mago ikete ler nikech gimoro kaka thuol giri ok nyal betie iye kaini. Kamano. Wach ni samise keyo shelf span ndalo ma bel nyalo budho, wach ni kata sto kata e ot kokane to nyalo kawo kinde marom nade? Bel to nyalo budho kaponi gine kaponi pok iyudo chiro. Koro ing'eni dhi buke gi, inyalo dhi buke gi buru kata idhi dwaro yien mag gine gieki, mag agrovet gieki. Tibuke godo. To budho nyalo kata tieko nus higa. Kapod obera bera. Erokamano. Ane jal ma samoro nyalo gombo pidho kata puro bel. Gin ang'o ma ng'ato nyaka bedgo e pache kata kapok owacho ni koro to ma asekawo adhi kawo okang' mar timo ang'o mar puro bel? Nyaka gima koro nyaka ibed godo, ik puodho bed maber, ibed gi kodhi kod mbolea ma ka wang'e timonego top dressing to gi yath kata mar kute nikech mae ng'ene ri kudni moro dwa donje. Koro igo yadhno ero mondo oriemb kutego eko. Bende nitiere tuoche kata kudni ma samoro thagi e puothi kae sama ipuro bel kama? En mana kudni achiel machamo itgi no ero. En ema naneno ka nodwa donjo. To kaka nagone yath no ero nodhi molal. Makoro bel ni otieke ka onge kudni kuomgi. Erokamano. Ne ng'at ma samoro neno chenro to ogombo ni opidh bel. Inyalo nyiso ng'ani wach mane? Amedo nyiso jopur ni bel nigi chiro. Seche misepure, tigaga simo, otudre gi coordinator. Tigaga simo, to jobruasi kubiro to kawo ni akawo bel ero. En gima nigi chiro. En gima nigi chiro. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Adwa nakawo dakika moko machuok, adhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Kiwacho adier ni nitie mokelo gigi te. Kadine be nene onge ngima mar Rajiv, gik matimre e ngima gi sani, an gadier ni dako timre. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyakoro Gajuang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyakoro Gajuang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyakoro Gajuang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Gajuang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni bel yawa.
Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwa e kidieny mar ariyo kaka wuono adwana par ni antie kaunti mar Kisumu. Odiochieng' ma kawuono awuoyo gi japur miluongo ni Peter. Wawuoyo kit pith kata kit pur mar bel. Omiyo adwani kaw kinde ni ibed puonjori nikech mae gima nwawacho kendo nwasingore ni wabro wuotho kamora mora piny Kenya kata oko kata lo kaka kinde ochopo mondo ini wuon kaka janeno mondo yud puonjruok makare. Jaduong' Peter, akia ka bende sama ine puodho kama wach ni koro puothi kuma wantie bel aneno ka koro dhi maber. Winy be samoro thagi koso? Benda ni en kendo ber nikech winyo en winyo ok chame. En winyo ok chame koro kanyo challenges to onge. Okay. Den winyo chame ni koro neno ka wiye gieki. Gisechamo gitieko. Ero kama. Winyo ok chame. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo ni bel oseikore puodho koro nego bed ni kae. To ere kaka ini wuon itimo kari kae? Kisebiro tinyalo kata biro tidunyo moko kamae ni. Kiseneno ka gichako lwaro no ting'eni mano gisebedo tayari. Koro ibiro gi pala. Ting'ado gi ang'ada, kiseng'ado gi kae tidimoyo gi. Kisemoyo gi kae tidino. Koro kisedino gi kokikano gi maber. Koso kokigocho ne joka. Koso joka to koro inyiso? Seche mise kayo gi na romidino gi. Koro iketo gi ogunde. Kiseketo gi ogunde to joka biro to pimoni gi apimo. Ka gisetimo kae to gitiekore kodi gin gede to be koro idong' gi pesa ni mfuko. To kiwacho ni gipimo, ipime gi kgs kilo koso? Gipime gi kilo. Gipime gi kilo. To nyaka sani kilo dhi gi pesa di? Kilo, nyanja gi nyiso ni kilo sani gikawo gi pote. Ero kamano. Ber mage ma ini wuon kaka japur iseyudo kata iseneno higni 5 misebedo ki puro kit puoth aina? Ber maseyudo e kit pur ni en aneno ko omiya ting' mayot nikech ok inyal koso cham e ot. Ting'eni cham kisebet ni kose e ot no to mano nyaka wang' ubed gi koko e ot. Koro aneno ga kan ga gi cham seche te. Nang'ise ni puro ber to chiro bende ntiere. Koro joma nyalo yie mondo odgi obi opur, moko nyalo biro mondo okaw kodhi kuoma mondo gibende gidonji e pur no ero. Ero kamano. Kari ka in kende emitiyo ga e puothi kae koso nitie jok ma bende samoro kinde koromo tiluongo konyi? Sama aluongo ga ji gin ga kaka sa doyo. Ema koro adwaro jo kibarua makonya doyo. Mage magine gan to gi sa ng'ade gi dine no ero. Koro kumodongo koro moko rote matina kenda koro. Ero kamano ahinya. To kar ka chiro kae ini wuone mane dhi manyo jo kambi cha koso notudi gi ng'ato? Notuda kod coordinator ni ema notuda kodgi. Koro ema ne gibiro ma giketo field day kae ni. Ema ne ging'iso wa ni mondo wamed puro bel ni eni. Kae to kosepuro to wagone gi simu to gibiro to gikawo. Ero kamano. Koro abro wuo gi coordinator bende. To kapok wadhi, ng'ato samoro neno chenro to gombo ni en bende oyude lony makoro in godo. Samoro dwano manyi nikech an kaka lori nyalo bedo ni
ok alony ahinya korka pur mar bel. Ere kaka inya yudi? Kaka inyalo yuda, nambana mar simu en 0704 920 385. Mane namba ma kidwara ti yuda godo. Inyalo nuoyo kendo samoro ng'ato ne tedo to ko winjo namba maber. 0704 920 385. Erokamano ahinya. Aya, we koro awuo gi coordinator. Sawa. Erokamano, adwa ni full rinwa inyiswa nyingi gima kawuono watimo kae. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Philip Onyango Bugutu. An jaseme ka Central Ward, East Western Sublocation. Dot matin miluongo ni Kadela. Mano e kama wachung'e sani ne. Kamano. Erokamano. Japur Peter onyisa ni in achiel kuom coordinators ge mosebedo ka konye e alwora kae. Inyalo nyiswa tich ma in iwuon itimo to isebedo kitime kuom kinde marom nade? Erokamano. An bende an achiel kuom jopur. Abende aseheroga neno chenro mar Nyaka Black Radio Ramogi. Oseyuaya ahinya. TV Ramogi. Osebedo ka yuayaga kamiya mijing'o mar pur. To kaluwore gi sembewa koni, waonge kod pur moro kaka ohala manyalo kelo ni ji yuto. Awach ni waonge kod cash crop. Koro ne watudore gi agronomist moro iluonge ni Steve Okoth. Steve Okoth kane obiro e ground, kane obiro mondo jiwa mondo wadonje pur mar bel. Ne gikwongo gibiro, kane gibiro nwa kod kothe mag bel mondo gijiw goro jopur nikech ne gidwaro ni giti gi bel kaka raw materials ma giloso go gigo mag jo breweries go. Kodhi mane gikelonwa mokwongo go ne gin kodhi moro marachar. To en kodhi ma ka japur nopuro to samoro kidek anono nikech winyo ohere, nyalo chame ma kibiro e puodho kama to ok ichak ipar kendo ni biro puro bel. Omiyo kane ywagno nodogo negi, mobende nodok chien motero ni management, ne gitimo research ma ginwang'o ne ginyalo tiyo gi aina moro amora mar bel mar pinyeluo. Wan gi koth bel mang'eny. Wan gi bel moro miluongo ni Ndiwo, wan gi bel miluongo ni Nyakabala, wan gi Ochuti. Koro gin varieties mang'eny. Wan nyaka gi Seredo, wan gi Serena. Koro mane gimiyowa ni iluongo ni Sila kata Gadama. En koro jopur notamore ma ok opure. Koro miyo an kaka japur, to ne an machiegni gi agronomist no, nene oketa mondo akonye e ground ka mondo wakonyre jiwo jopur mondo opur pur mar bel ni kaka ohala. Ipuro mang'eny, minyalo dong' gi michamo to gin kod chiro. Koro sama wawuoye ni, amedo mana jiwo jopur ni wan kod cash crop koro seme ka. Ka in gi puodho, wawe puodho bet bungu nono, to pesa to nitie. Pesa chandi to kuma pesa nitie jo IBL osesiemoni. Onge wach moro amora mwanyalo wacho kendo ni jo breweries nyalo miyi any farm input. Pur ni gima gikonyowago en ni gikelonwa market, chiro midhi use bendino. Koro gima ne wase realize kod oganda matinende ni, ji oluoro tij bel ni bel tije tek matin, nikech mokwongo bel samidoye, bel ilo en gi apano gwaro dend ji. Koro nyalo wuok e iye to ili, koro jomoko luoro mano. Seche mibro ng'ade, kech ibro ng'ado achiel kachiel kod pala,
kich sombe kitere dala ibiro moye mondo tuo mondo mi bi owuog ka owuog ewi chungneni mondo bed bel ma koro inyalo ti godo. Ibiro yudo ni en gi buru moro iye kanyo ma waluongo gi dholuo ni lito. Oili ma ka in gi alaji to samoro ok inyal hero bedo but bel. Koro tieng' masani ok oluoro bel ni wach tije matekno. The same Goris ne obiro gi teknoloji machielo mana kokalo kuom korwa koni. Ne gikelonwa gimiluongo ni thresher masin manyalo dino bel, makwor bel. Ka in wuon bel to koro ibet mana kando nikech iluoro ilo mar belno. Koro in gi tich mayot nikech in kod masin iluongo alunga ng'ano mabiyo operator to biro ipedhone kavera piny to dino ni bel to chiko gundi tikwano na golo gundi adi. Kisegolo gundi adi to en mana simu kaka japur ne wacho ni ego simu ni waseloso gunde marom kama to gibiro gi weighing machine gin kod ratil mopuodhi to wapimo koro kilo mowuok kar midwa usogo to pesa cash ok kuong dhi ni kibiro orni pesa. Bel wuok e dhodi kose chuli. Koro mano e yot ma waneno gi pur bel kendo nyalo konyowa e yudo pesa e ofukowa nikech ok wan kod pur cash crop e gweng'ni. Wan gi gwenge moko minyalo yudo kaka jokano nitiere kod mchele mbele kuonde moko jomoko ni kod niang'. Wan kaka joseme most of us nchwari lai e nam to nam bende kuro oseyuagi kendo ndi orumo. Inyalo dhi e pi kacha meninde nam miduog nono ma ok yudo gimoro. Omiyo riekni koro biro mang'eny mak mana ni kapo nono ni donjo e pith mar rech manyasani ka in gi teko mamiti loso cage ma koro ipidho rechni mano dipo kikwano ema koro namni nyalo konyowago. To ji duto bende modak seme ka be ok jonam ji ok nyal bedo kamoro achiel to gitiyo tich achiel no ji duto. Makata jokano mawacho ni nitiere kod cash crop mar mchele ok giduto gipuro mchele. Omiyo anyalo kwayo oganda mag luo ne pur mar bel ni wawe wacho ni seme kende wadonji e purni mondo wapong' jo breweries kod bel nikech kuma gigole bes chopo sama gi import nyaka bel kowuok oko mar Kenya nikech jo Kenya ok osedonjo pur mar bel mondo warom gi kod bel mondo wachok pesa wane obed abeda ka. Matiende seche ma gidhi oko gigolo pesa wa ma Kenya ka gitero oko ng'ado boda to wadong' kaka wadenyo ai kiny to wago koko ni sirikal rach to lo to ni kawo miwa nono gimoro ni kaka ikomo bel ni gikora koni ng'eni bel nyalo chiek ma samoro kata okiketo mbolea to ai ber bel bende kata kuok ni tin inyalo do bel dichiel to bel pod bro chiek. Omiyo nyalo kwano ni tij bel ok tek. Omiyo dajiw ji ni mondo oher pur mar bel nikech bel inyalo puro mokwongo en tije wacho ni ok tek nikech bel ok delicate kaka bando. Bel ni samoro puothi nitiere kama otimo pi mang'eny ndalo ma koth ng'eny to kanyo timo pi. Bel nyalo chung' e pi kanyo for some time molokre yelo kabisa to ka pigno odok pinyno to belno chako pek ma chako chiegi ma kapo notimore noduma mane komo kanyo to kwan noduma nosetho. En koselokore ma yelo kaka ndalo ni rumo pur ni cha odhi nono. Omiyo bel kamoro amora mikome mokwongo waluongo en resistant. Onyalo rito chieng' ka chieng' ng'eny ma ka koth biro to pick from there bochako chiegi. Onyalo rito koth no ka ng'eny kabisa ka koth dok piny pod onyalo chako chiek. Koro tek ahinya mondo bel otho kisepidho. Omiyo bel kik ng'ato luor. Japur miluongo ni Peter ni nene opuro bel ne gi Homa Bay mano ka winjo kowacho ni to koduogo koro koni nikech mae thurgi
to en biro nwa gi kodhi mapok waneno ka winyo chamo. Kodhi mowacho ni noyudo kuom osiepneni. Koro dwa wach ne jopur ni ka dipo ni winyo miluoro tudri gi Peter Ochieng e namba ma osemino mondo iyud kodhine mondo ipidhe. Ok ibi rito winyo, ok ibi neno ka winyo chame. Ok, winyo to nyalo chamo bel to be ok cham ahinya. To mare ni to wasewuotho e iye nyaka nochakre pok waneno ka winyo cham. Inyalo yudo ka winyo piyo ka to gichako gifuyo gi koro ok wang'eyo ni ochal nade. To kichame kuon to mit amita. Koro akia gima jogo go winyo. Omiyo dawaher ni jopur mondo odonje pur kapo ni bel moro nitie ma kodhi moro ma in go ma samoro winyo ineno ka chamo ahinya. Tudri gi Peter mondo iyud kodhi. Kiyudo matin to koro ibi rite mondo kodhino med nya mondo wabed kod chiemo to gi pesa e ofukwa. Erokamano. Nyaka sanie nikech ma koro injili miseyalo e gweng' kata ji koro osewinje. Inyalo wacho ni joma koro oseyie gi paro ma un godo ni nyalo romo ji adiwa? Nyaka kawuono kada wuoyo e area ma coordinate ga jopur gi kawuono aparo ni an gi ji 17 ma serious ma nyaka sani osepuro bel. Kendo nitiere makeyo sani, nitiere manyocha osekeyo, manyoro tich manyatiyo nya coordinate mondo otimnegi threshing mar bendegigo. Jopur 3 nyoro natimonegi threshing ma nitie achiel manyane ogolo bags 16, nitie ng'ama nyane gi 11, to gintie japur moro ma mama ma bet osebedo maduong' matin ma ginyowuok 7. To en ng'ama duong' ma kinene to kipar ni bel no nyalo bedo mare. To tiyo gi ngufu ne ok nya en kod pesa mar pur. Koro anyalo kwano ni nyotiyo maber nikech en ng'ama osebedo age to pod onyalo golo gunde 7 modwa no us. Jebruaris ka sama gi biro kawo bel to gikawo bel to gipenji ni kaka ng'ama nopuro nyaka iwachnwa ni idong' kod bel ma idhi chamo. Ok wanyal kawo bendi tenwa mi pesa tisoyo fuko tidong' maonge bel michunge ot michamo. Omiyo kanyo be giketo kora be alando ni jopur ni nyaka ing'isa bel midong'go. Ok iuste nikech pesa en kosedonjo fuko to gimonyalo timo samoro nyalo bedo gima ok en mar chiemo. Samoro dich momaki ikawo bel iuso bel pesa donjo fuko itimo ticha idong' gi kech koso kidong' idong' gi kech. Koro ma en chiemo and chiemo ma bel ma koro wadonje pur nene. Nitiere kata jogo modak gi tuo ma sukari, gibedo advice ni kod nyaka giti kod bel mondo giti kod kuon ma white cha. Bel karam na yath kata in kiaka dong no juk ni matin idhire godo mayaye moko fuko misike cha. Erokamano. Adhi kika gi bando moro an godo. Gichamo kuon ma brown. Ma brown ma very healthy. Kata kidhi hotel godo ka nengo ni malo moro ma white. Manta die. Donga die. Nikech en yath. En yath. Erokamano. Ng'ato samoro nyalo dwaro no manyi nikech ine makoro itiyo tich mar lando kaka wach bel ber alwora kuma wantie. Inyalo konyowa gi namba ni kata kaka ng'ato nya yudi kitiyo gi kamera on. Erokamano. Kaka asewacho ni nyinga Philip Onyango ma jasemeka. Area ma wantie ni Market Center ma wantie bute ni iluongo ni Lolwe. Koro an ja Lolwe ka. Namba simba ka ng'ato nyalo dwara ka penjo kata wach ma thresha madwa dino kod bende no, ng'ato nyalo penja kata machine mar pur tinga mipuro go nyalo penja nitie dala ka mondo wa pur wachiem. An gi namba sim achiel en 0727 20 37 50. Nyalo nuoyo 0727 20 37 50.
Achiel kuom gigo madaher ni ng'e e wi bel iwacho niya, research kata nonro moko wacho niya, piny mokwongo manopidho bel no en piny mar Egypt, to ne en higni 10,000 mokalo. Mar ariyo inyisowa niya, bel en aina mar lum to nyalo ti kata dongo fut 8 kadhi malo. Aya, mano mana an awuon, research mana awuon natimo. Koro in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23600, kata inyalo oronwa ote kitiyo gi email address marwa ma en purgiohala@royalmedia.co.ke, kata inyalo yudowa e mbui mar Facebook, TikTok, page wa en mar Ramogi TV, page mar chenro wa en Purgiohala, TikTok, Facebook, kamora mora e mbui kanyo. Karuoth oyie, wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Purgiohala, donji e viewsasa.com.